Kodhi weche mag kuyo ringre mane jariemb ndege retired Colonel Captain George nitiere safache mogik motewne ik mar duche makiny. Ringre nomole paw ndeke ma Kisumu kendo nokow nyaka dalane e gweng' ma Olwa e Nyakach. Caroline Atieno noluwo safarno kendo miyowa lipot. Okinyi makawuono, anyuola to kod osiepe mar retired Lieutenant Captain George Were nyomolo e paw ndeke ma Kisumu mar rwako kendo tero ringre jariemb ndege no nyaka dalane. Kar saa 3:30, ndege omolo kendo ringre irwako e garini mar Haas mondo chak safar mar dhi pacho. Mos giwuok e paw ndege kendo donje apaya maduong' matere Nyabondo. Nyabondo kae, ringre orwaki kod lit gi kuyo, ka ikowe nyaka kanisa jokopere ma St. Joseph's Nyabondo, kama Father Robert Okach otimone alam mare. As we mourn, we also give thanks for the gift of the life of George, and we give thanks to God that he has left a real legacy. He has touched lives, and he was a good man. We are praying for him today, that because he was a man, he was human, whatever sin he might have committed in this world, may the Lord have mercy on him and grant him eternal life in the heavens. Toktie komisani, owadgi Were miluongo ni Francis Were, orwako welo e dala kama ringre itero e yueyo otieno makawuono motelo ne ik mare kiny. Pilot George Were en achiel kuom ji 6 manowito ngimagi e masira mar kalapapla e kaunti ma Nandi. Caroline Atieno, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu.